Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Zipline International Kenya osedayanga chenro mar tero yedhe kod gi thieth mamoko e ute thieth mag piny owacho e gwenge moko e kaonti ma Homabay ka itiyo kod lony manyasani kata drone technology kaka yor medo bero sekta ma thieth e kaonti no. Keyo yedhe e ute mag thieth kokalo e yor drone biro bedo kadhi nyime ute mag thieth mantiere Chula Mfangano kod Rusinga kaachiel kod gwenge mamoko machopo tek kor gwenge ma Homabay mane ni jotuo yudo konyruok mapiyo kaka owinjore. Director mar Zipline International e piny Kenya Charles Kariuki kod Governor ma Homabay Gladys Wanga noyudo chenro mar chakayanga keyo yedhe gi drone osiptal ma Kitare e kar chung'od bura ma Suba North. Kariuki wacho ni ma opogore gi yedhe. Bende drone no biro bedo kod keyo remo e ute thieth machopo ok bedie mayot mar konyo jotuo mantiere kod dwaro mar remo. Vaccines, blood and medicines quickly and consistently. Across Africa, in Rwanda, Ghana, Nigeria and Cote d'Ivoire, we have seen how autonomous logistics can turn fragile supply chains into strong, trusted systems. Today, we bring the same proven model to Homabay County. Building on our journey in Homabay, our partnership here began by rethinking how we could bring HIV prevention and treatment to young people outside of the clinical setting. Today we take a bold step forward. We are investing in the future, a future powered by Zipline, the world's largest autonomous logistics system, to build a more resilient, equitable, and efficient healthcare system for our people. With Zipline's cutting-edge drone technology, Homabay becomes a leader in last-mile healthcare delivery in Kenya. This innovation means that essential medicines, vaccines, blood, and critical health commodities will now be delivered within minutes to our most remote communities. Zipline's drones, operating autonomously at high speeds and across vast distances, guarantee that no residence is too far to access life-saving supplies.